riambo mok na nyis kan mano tiwonda kiwacho na kada no en kak nyalo yuto ta winji binyisa baket ni pesa table banking korokta kiketo 20,000 wakina mama magin 500 ngek matemere chiengno jopogre lo nyi omena mano table banking mano ko table banking hustler fund and the same thing ngato omi hustler fund kechkai ani ke table banking mane koro wachu mana dir onge gima ngato nyalo wiye wilgo just jogi no wondo wewo ndal mondo donji siasa kage sedonjo bottoms up ne ennu ibro kaw pesu pinyka titero malo tichamo ko kiwinja to badhomna in basto kwadwa kiwach mar kaka inyalo loso chumini jogi odonje propaganda serikal ni nodonjo through propaganda to propaganda emagi paro ni gibro ran serikal ni propaganda makmana no propaganda ok nyal minga to chiemi mesa e mono kan sani ka ji ywak kata ji ywak to ji ok ywak na jo azimio kende na neno statistic moro mwachnu no kuonde ma ja azimio no tele e mantiego chances ma ji mondo to kech moloyo kuonde ma Kenya kwanza ntie mono mriambo ngat sani kaka okochul msara doge kochul civil servants duto